Mombasa singoni ni kawuono Kingi ochomo dhowath nam chumbi Kingi Charles Marade kanyakla kod Malkia Kamila kawuono chako Limbe County ma Mombasa. Jatend piny Kenya William Ruto riwore kod Limbe no kama gidhi limo kambi mar jolweny mag pi e gwenge ma Mtongwe Likoni e kind chenro mamoko. Wane kaka weche chalo nyakoro Mgajwa. Sasa unajua nitakosa ile huyo ananiblock.
Nyakora Mugajwang mano kanyo gin tipo achiel kachiel koya e kaunti ma Mombasa. En odiochieng' ma okuongo mabende koro Kingi mar piny Ingeresa mano kanyo Kingi Charles Maradeka ochako limbe mare e kaunti ma Mombasa kama bende odhi limo gwenge mopogore opogore e limbe mare mar ndalo 4 mano bedo mowinjo bedge pacho kae. Ariyo modong' Nyakora Mugajwang odhi bedo e kaunti ma Mombasa kama bende kanyo gidhi bedo gi jatend piny Kenya William Ruto. Gidhi limo kuonde mopogore opogore ka bende gi rango wechego mag tudruok e kind piny Kenya gi piny mar Ingeresa. Jotelo mora ma bende oyuro ka Nyakora Mugajwang no kanyo jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne bende ni kanyo jotend counties bende oyuoro ka bende waneno Kingi gi Mikai mare Malkia Kamila gi semako bet malongo kanyo kendo chenro no dwa chakore. Wadhi mi kuku mar wechego e weche manyien mago mabiro odhiambo ma kawuono bang' kang' waseng'eyo mago midhi wachi e chenro makamano, mago midhi singi kendo tudruok kod yieruok mabende idhi kete nitiere ogirimiti moko mag tiyo makare kind pinje ariyogo bende wadneno ni ibedo kod ng'eyo Nyakora Mugajwang. Multinational partnership that started last year and runs all the way to the year 2022. The partnership is aimed at building capacity for the Kenya Navy Commando. The partnership involves 3 countries: Kenya, United Kingdom, United States of America, but more precisely, the Kenya Navy, the UK Royal Marines, and the US Marine Corps. Good afternoon, Your Majesty, Your Excellencies. My name is Major John McGill with the United States Marine Corps. Our role in this partnership is first to provide some of the follow-on training that the Marines that you're about to see will have after their basic course. They'll provide specialized training for individual staff. Furthermore, we'll be providing some infrastructure to support that training, such as urban training facilities, a marksmanship range, as well as an assault course. And lastly, we'll be providing some of the kit, that is your helmet, body armor, and some of the specialized swim and dive equipment that they will need in order to be prepared to deploy to defend their nation. Your Majesties, Your Excellency, I'm Captain Sam Howell from Port Commando War Marines, and I'm the officer commanding 9-person War Marine training team working from here at Limbe Naval Base. We've been tasked with working in partnership with the Kenyan Marine Commandos to deliver the basic Kenyan Marine course alongside specialised continuation training. To your front, you see some of the students of the basic Kenyan Marine course who are in week. To work alongside the War Marine training team and also to attend specialist continuation courses in reconnaissance operations, close quarter battle and orders delivery. In a raid, the troops can now patrol off the beach anywhere up to 20 kilometres to their target.
Now there's Now they're brought through the position, they'll move into their real, or they'll conduct a head count of their Marines, and then await future tasking from their higher headquarters. Kora mugajang mono kanyo gin pichni achiel kachiel koya kaunti ya Mombasa kabende thuolo machuok mokalo waneno kanyasi ochakore ayanga kabende gori sasi kanyo nyadi nuoya mano mar nyiso ni nyasi no osechakore. Kingi igeno ne dhi limo kamano kambi mar jolweny mag pi e gwenge ma Mtongwe kaito bende nitiere chenro moko ma bende gidhi odhi limo kabino tene kanyo jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua e limbe ma bende koro ochako kawuono ayanga mano e kaunti ma Mombasa kabende odhi limo kaunti ma Mombasa kuom ndalo ariyo nyakoro mgajwang' waikore mar nyisi kaka weche go dhi kabende en limbe ma koro igeno ni dhi loso winjruok makare e kind pinje ariyo go mano piny mar Ingereza gi piny mar Kenya. Inyate weche go mag ohala piny ma okuom gigo mabende oganda jo Kenya osebedo ka dwaro mondo mi oket makare en wach mano mar kwayo ng'uono kotenre kod midhiero mane oganda jo Kenya okadhe ahinya to mago mane kedo ne loch mar piny Kenya kabende gisebedo ka gidwaro mondo mi kwa ng'uono
nyato Kingi okwang'wono oganda go oseno kano osewacho ni ne ok otimore maber ahinya kata kamano oganda osebedo kagolo paro mopogore opogore. Waneno kanyo ka Kingi odonjo Mtongwe kamo tesini Naval Base kanyo kama bende norwake gi jatend piny Kenya William Ruto kachiel gi Rich Ruto mano kanyo mindo jatend piny Kenya kaito moko kuom jotelo mabendo yoro kanyo Nyakurom Gajwang' gin jatend wechego mag arita mano jatend Migago mar lweny ma pacho kae Eden Duale bende waseneno ka moko kanyo bende oyoro kamoting'o jotelo mag lweny go bende nitiere kao Nyakurom Gajwang' en limbe ma bende koro dhi kao ndalo 2. Waneno kanyo ka arita oketi e yo makare parni olimo kambi lweny to kata kamano arita mar Kingi pod okete yo makare maneno ni onge gimoro amora modhi ataro mar kaka no pang chenro makamano. Waneno kanyo ka bende rwako lepe mag luongo ni Captain General ka bende ong'iyo kumodhi Nyakurom Gajwang'. Omiyo rwakore kaka ng'ano abende dhiyo kambino mar jolweny. Kamachielo bende waneno kanyo ka en gi minode ka bende koro chendo no osechakore e yo makae. To mana kaka singo ni cha wang'iyo ni achiel kachiel. Mondo miang' wanyisi gino ma dhi mbele kanyo kar kambino mar jolweny. Kama bende koro jatelo no ochaki limbe mare mar ndalo 2 e kaunti ma Mombasa. Kanyo bende Nyakurom Gajwang' waneno kanyo ka nochak chenro no kano wer wendego kata wer mar Kenya Motesini National Anthem kaka achiel kuom ranyisi ni ma en chenro moyiedhi, chenro mar piny owacho, chenro momiluor ka bende en chenro ma bende koro dhi neno ni tudruok mantiere kind pinje ariyogo odhi e yo makare ka bende wechego mag ohala bende ng'iyo machiegni ahinya. Wechego bende mag tudruok makare loso thuolo mag tije ne rawere bende ing'iyo machiegni ahinya. Nyakurom Gajwang' waketo wang'wa kendo ang' wanyisi mago ma bende bro tucho ahinya kotenre kod limbe ma kawuono gi odiochieng'no ma kiny bende itime e kaunti ma Mombasa. Nyakurom Gajwang' mana kaka nyisi mano limbe Kingi mar piny mar Ingeresa Kingi Charles Marade bende koro osechopo Mtongwe mano kambi mar jolweny kama bende odhi timo limbe kuom ndalo 2 limbe bende koro igeno ni gin moko kuom limbe ma koro dhi nyayo dongruok makare kind pinje ariyogo tudruok makare ahinya te yorego mag ohala. Wakao yo matin kata kamano kapok akao yo ni Nyakurom Gajwang' eno kanyo ka yo Monyawara wacho ni en Mombasa chumbi weche gidonjo ne yo makare ka bende gin kanyo gi Calvin Wanda kod Lawrence Oguda giwacho ni gine magirwako Kingi Mombasa. Neno ote mar Faith Mzomo wacho ni en bendo sayuoro kendo entiere kod kata kamano wacho ni ikwang'wono kosichulo omenda moro mowinjo bedne goyogo mos ne jogo ma bende noneno pek e kindego manotigi gi agoko e ndalogo manegi manyo ratiro ne piny Kenya. Jose to wacho kata ni en bende entiere kodwa e chenro. Neno bende ote kanyo mar Adhis Nyarusinga wacho ni weche gi ler ahinya chopo ne geyo makare kaito be aneno kanyo ka neno ote mar Adhis Kanyase yudo ote mar Benta Charles to wacho kanyo ni omi wendo madafu gacho chopo Mombasa to Mombasa en kama liet. Arnold Juma wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro mar Migago en bende okowe chien. Dano Gutu kantiere kaunti ma Kisumu wacho ni en bende kaka pile osecheki ne chenro ni mar Migago. Lecter Cindy aneni kachi wacho ni imbe entiere kodwa. Tony Okelo wacho kanyo Judith Omondi okao mosne aya orwako Judith e budho be aneno kanyo ka Kevin wacho kanyo ni en bende entiere kodwa e chenro. Nyakurom Gajwang' en thuna bende wayo mana matin kwa duogo pod wantiere kod mathoth. Kevin Otieno neni kacha kaecha Olang' Mbata bende wacho ni wechegi donjo negi e yo makare. Limbe ma jatend piny mar kata Kingi mar piny Ingeresa ema gintiere ko gigeno ni biro nyuolo lemo kendo giwacho ni biro kelo dongruok ahinya ne oganda jo Kenya. Bende koro chui mapacho ka dhi mana ka
bedo moridre. Swales Grand Hori to wacho ni entie Kisumu. Kingi Obioli mwa Kisumu wan bende wan jo Kisumu arwake mano pach Swale. Kado Ruth Nyathi Ochieng wacho ni poch gi pak na jofwambo duto te kuom tich makare ma gisebedo ka gitimo. Nyato Ramogi TV wacho ni tinde wamiyo nyaka degi jodongo winjo kendo nena habari e yo manyangafu. Wacho ni poch kod pak. Hoya umoja. Erokamna nya Ruth. Afel Kosuda kantie Kisumu City. Tiere kodwa kae kato Eric Oburu to wacho ni Lakisama Police Station weche gi chopo e yo makare. Nyaka polise keto wangia Migago nyakura majo. Kikidhi mabor waduogo gi chenro ne mar Migago med oro ote magi wantiere e live Facebook kacha wantiere bende Twitter gi YouTube duto inyalo chopo e ote magi nyako tenro gi weche gi mwai kune chenro mar Migago. Ayo matin waduogo wantiere kod mathoth omiyo kikidhi mabor.